To kamano nyawes bon daer mar penjo ni to bende nitie yo moro amora ma sirikal nyalo bero godo uchumi ka ok ohinyo oganda. Yo moro amora dobed yo mane pono ni nitiere. Aparo ni nitiere yor ma sirikal pod nyalo tiyogo ma ok ohinyo oganda. Ahinya achiwo ranyisi ni ka pek mar ushuru ohingo jopiny kaka ohingo jopiny sani, kik wamede ni jopiny ushuru sama wuoyeni. Tiende ni nitiere yore mamoko minyal manygo yor dongruok ma ok imed ushuru mondo eka itim dongruok. Wawuoye gimondo ni public private partnership. Ka nitie migawo mar ndara monego ilosi, tinyalo winjre gi ja ohala moro manigi pesane to bi oket pesane kanyo, to sirikal ok dhi manyo pesa kuom Onyango gotieno gi Wambui mondo mi olos ndara. Mano achiel kuom ranyisi tang'o biro chiero uchumi mar piny. Mar ariyo, nitiere taxes moko ma wan go, usuru moko mokete gik makonyo jopiny machalo kaka fertilizer mitiyogo e puodho. Nitiere moko minyal gol mondo mi obed mayot ne joma timo ohala. Omiyo nitiere kuonde ma sirikal pod nyalo medo miyo japiny yot mondo mi kik wabed ni waywak odiochieng' gotieno ni jopiny hinyore. But maduong' moloyo en ni sirikal nyaka many yo ma kata ka budget nitie gi fuok, to kik di ahinya ma koro imedo ne japiny ushuru mondo ochulego. Nyaka bed gi ni sirikal nyaka gore gi mibadhi motegno, nikech mibadhi ni ema kwagorego motegno to kuonde ma pesa lale ka migosi Uhuru nowacho ni 2 billion lalo odiochieng' kodiochieng', kane wanyalo duoke kata no lale kata mana bilion 1,500,000 owe lal bilion 2 kata milion 500. Ibo yudo ni bang' higni moko 2-3 to kuonde mane wahinyore ka odok chien. So aparo ni pod nitiere thuolo ma sirikal nyalo ng'iyo go kuonde mamoko ma ok omedo hinyo jopiny. Tadieri makende kamoro jopiny ohinyore kuonde mamoko, to kaluwore gi proposal mana neno ma ne Treasury oshare ma bende incho miwa dwe mar 9, aneno ka thothgi ne jatich mondiki, taparo ni en mana nafu makonyo jopiny. Ne joma moko kamoro nitiere pek 2-3, but aparo ni gin chike mabeyo.